migawo ni mar pur. Kama irange jatendi ma en jatend migawo mar pur kaka osebedo koloso, kaka osebedo kotayo chenroge are ne wach mbolea ma bandia ni bi nyaka sani oromo bedo e apisi koso nyaka sani onego bed ni iseye e yo machal nade? Problem wan go ka jo Kenya, wang'iyo ga individuals, wang'iyo ji. Ok wang'i offices, bende ok wang'i systems. Nitiere penjo mang'eny monego wapenjre around this fertilizer scandal. Gede KEBS, Kenya Bureau of Standards. Ne en ga kanye ka tons and tons of fertilizer circulate e market? Jo NCPB ne gin ga kanye ka gigolo fertilizer ma fake for thousands and thousands of farmers? Linturi nyalo kawo political responsibility kaka minister man kanyo. To nitiere individuals mano participate actively in production and distribution of these fertilizers. Why are we running away from them? Ang'a adakwa penjo gin kanye, gin ng'a gini, osetimnegi ang'o? Gima kane ber to mondo otimre ni ng'at the perpetrator ing'e ni gini chal, ochalo genocide machalo ochalo ng'at ma odhi onego dhano oganda tara gi tara nikech pok wang'eyo, pok investigation pok otim mwang'eyo kata to impact ma mbolea ma fake ni nigodo on the soils chalo nade, what are the ingredients, the elements in that fertilizer. Bin en gi sum moro ma bang' muda matin to wabiro chako neno ka tuoche mako ogandawa. So wadhi ne jok ma perpetrators, jok motimo gini, ka warito ni jotelo kaw political responsibility, but jok motimo gini gin jok mangima mantie mawuotho. Ok, it is not possible that fake fertilizer can be distributed across the country in tons and there is no one ma is responsible. Wadhi ne jogi okawnegi hatua kaeto warit ni to jotendwa gi, what level of political responsibility are they taking? To nitie jok motimo gigi. Mheshimiwa Jared Kopiyo, lose KEBS, wach NCPB manodero mag cham mopogore opogore e pacho kae. Magi duto gin bede migepe mag sirkal. Debed ni en adier ka sani waloso sani. Duoko ni nyabedo mane kwa wacho ni sirkal nokawo mbolea ma bandia to miyo jo Kenya e kinde ma gidwaro? En ena kare nikech jok mineno jo NCPB gi to gi jo KEBS gi gin jotich sirikal. To jatend sirkal en jatend piny Kenya to ling' thi nang'o? Ing'e ni tich gima